Kisumu pacho. Kisumu dala. Huh? Are we looking smart from that side? Velo bi. Yeah. Are we looking smart from that side? Ingeni wanu konyangeka one smart katok one smart. Unless ni gine magikono. Donkoro gine magifilm no. Wasedonjo Kisumu. Yeah. No wasebiro iluongo ne Friday scandal. Ingamo sedonjo kanyo no endo. Share gino mondo. Share mondo koro wachake. Meanwhile, we are hosted kai luongo nango jo. Ma Joventures. Joventures Hotel. Joventures. One Joventures Hotel. Kopone in Kisumu tegombo kar yweyo mong'ith maber kabisa. Yeah. Ibiro Joventures. Iyudo ka soda ng'ich, place ber. En kuma cool seriously. So one Joventures, and we want to thank Joventures kabisa nikech kata mon wagolo video mar dakwa. No, is it no Lambwa ne. They really supported me, and thank you so much the management. Koro wan ka gi Velo bi. Yeah. Velo bi. Mokwongo kawe thuolo ni endi imos jopiny. Yeah, aduko erokamano ahinya Super MC Omari Nash for hosting me in this wonderful location. Makawuono ni. Umagini senga omera mano kizungu te. Koro ne osiepego mani e mbui. An kaka ung'eya iluonga ni Velo bi Nyakwar Ajonny. Velo bi Nyakwar Ajonny. An wuod Kano Boya. Kadaero kanyo matin kagimichoma wasi. Kono e dala. Mano kore home kabisa. Mane home. Nyumbani kwetu. Okay. Koro jokano manena. Pari uru wuodu ni share uru link kabisa. Share uru link kabisa. Mondo jopiny ong'e ni Velo bi bende nitie. Kongi ni ine YouTube, ine all the social media platforms. Yeah, kidwara YouTube kachacha inyalo dhi manyo Velo bi Nyakwar Ajonny. Tidhi yoda mapiyo piyo. Facebook bende atiyo mana gi Velo bi Nyakwar Ajonny. Yeah. Those are the only two social medias ma atiyo godo kuom sani. Yeah, aneno ka Velo donjo. Emomiyo pod iwinjo ka ling ine pod awe irwako welo nikech ing'eni ine makoro kan Kisumu kato akoro ane lweti. Aneno ka MC Dop Kidilari osedonjo kacha endo kendo wacho ni Omari Amosi akawa hinya. Koro adwa na kaw thuolo ni endi mondo arwak ng'ata man kanyo no endi ng'ama neno medo paro ni makelo ni chenro ni endi iluonga ni Omari Nash cheno jemo ne mbele chien mineno to mbele emiyoko. Kawuono adonjo Kisumu ka endi inyalo kore ni dhako ngudi ni gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitrungi. Omari dhako yemiyo chwore alot to bede gi mamit. Kawuono wan ka endi gi Velo bi wadwa no we issues moko matin mwasewinjo kacha endo aneno Karosa uma wacho ni Omari Amosi akawo sana akawo ng'ato wacho ni mos Velo bi Amose nyaneno ka nyar gine ne osedonjo kacha endo kendo aneno ka emben kanyo iluonge na Bebo all the way from abroad. Koro Velo bi kawuono wadonjo ka endi adwa ni kuonge me aduda wacho ni Omari Amor Nyasayun wacho ni koka chie Omari. Thank you so much. Koro adwa ni kuongi kon joge ni initimo Angla music. That is what they should know. Donge. Yeah. Agomo sayenya ko failing to do mane part of introduction mara. But mana kako Mario sekete no. Anatimo Angla music. Yeah. Kendo agone Nyasaye erokamano ahinya. Kuom mich momiya godo ni. To mak mana ni mich ni ok onyal bedo useful kuom ka un ma fans umiya support. Yeah. Mano gima wacho maler ahinya. Koro imbe akoni kachacha endo ni inyalo dhi kachacha endo imany Velo bi Nyakwar Ajonny. Velo bi Nyakwar Ajonny. Meanwhile Velo bi Nyakwar Ajonny kawuono an Kisumu ka endi adwa ni kuonge miya history matin, brief history mari music ka endi mondo jogi winji kapok wadonjo e gima ng'eni girito ni Omari no wacho ni jojo moga beni kacha endo oneno ko wacho ni Omari Omari area ler
mit maratari adwani ikone jogi brief history mari about the music kaka nidonje music industry kore kwa BA the issue mar mono trend no endo Omari to jogi lara ngogi papati Okay, an joka ma gimoro amora yie ne nyalore mana ka iji amini kendo yie kuom Nyasaye. Yeah. History na bro chako gi back then in form 1. Yes. Ne ntiere deskmate na moro mani luongo ni Lucky Fanuel maja Mombasa. Lucky Fanuel. Koro siepa ni ne wero tungo ka bongo kabisa makata samora atemo concentrate na som tok nyalore. Koro man bich koro na develop interest as time goes. Ma bende chieng moro apa ka jugi moro donjo na matek kabisa ma chako compose bongo gigo. Koro nwajaga go bongo sa games time. Kawan gi talent show school wa perform manya katiko form 4 koro tieko form 4 2016 akiani koro juko anglano yakanye but nyaka wuno pukangeyo but aduko manero kamano ni Nyasaye nikech anglani makora neno kodugo chir kuma matek kabisa. Alright. To koro angla kaendi ingene kimia history ni taneno ka isebudho history beti sebede music industry ni kaendi. To gimoro ne waneno ka trend kachacha endo ingene iluongaga another name iluongo ni truth matter. And that's why some people mistake minio Omari ok ngama ber Omari nango Franco wacho ni umet usipega kizungu mang'eny ndi baba punguza kizungu yawa Franco yuake ni kizungu ng'eny kasa neno ka Magdi Frank wacho kacha ni Omari ni kikibaga next time kasto Evelyn upande wacho ni Omari misawa kao Nyasaye wacho ni bepa morna mosna totono amose kasto Kennedy wachuni mosna kuwuok manga maniloko wachuni mosna will be keep it up. God will open ways for you. Thank you so much Kennedy Goa. Thank you so much. Koro gisani ni ende mondo me water jogi directly to the point, and I know they will support you as we've requested them. Anenu kisebede industry ni and you've been in this industry for some time. Ango motimore ma asiwinjo ka dano peja ka ni Omari ide mwane ni papati bwana karango otimore kurigeni ambende okanya wacho kionge okanya wacho ka papati onge unless wayudo ng'at mowuoye. So I tried contacting papati owacho ni to the bed busy matin because I wanted him to be here mondo ne owacho koni to imbi wacho mari koni. What really happened? Okay, Omari mano penjo maber ahinya. Taparo ni industry kae. Sani koro mae ika mar adek. But poji ng'eny ji ok ong'eya nikech abira e pace mara. Abira e pace mara kendo an ok abi e pace mara. Ok ago thumba na piem gi ng'ato. Bora tu nanyalo yudo kaka nyalo konyra godo gi joga. Wuonyarongo, thank you so much. Osiepe benda moro kendo japuonjo gi thumbega. Mano kende duong'na moloyo. Koro osiep na ma papati nyocha. In fact papati en kaka brother na. Kendo kak ng'iyo papati akungo ng'iyo papati through Slim Nyarawendo. When Slim went live with the papati song mowero Poko Kethore. Kanye manang'e papati kendo na mor kode kabisa gi thumno. Fact thumno no mula saidi. Koro ya kanyo na manyo papati mwachako ng'ere mwaching moro waromo mwawuoyo kabisa. Koro siepo medo tuere ahinya toke kanyo. Ma in fact no bayo kode makata some photos osebedo social media kawan kode pamoja. Abende amora ahinya nikech wasekonyre gi ideas mang'eny. Asekonye gi ideas mang'eny ma en bendo ng'eyo. Kendo kata mana maybe joma ni close kode ahinya kaka manager ne bende nyalo wacho ni Velo bini to adiera osekonyo papati gi ideas mabecho kendo maneno ka at least nyalo kelo gimoro change moro e ngimane. Koro en manager kama
industry kae weche ng'eny. Industry kae weche ng'eny. Otudore. To gima dwana kel tunu jopiny ni onge jathum ma sani wero gimoro amora ma pok nower ga. Fredi Jakadongo nowacho maber ni duto mwatimo watime tok ji. Nosetim one. Kata ino Omari Nash kike we nine makoro ine parody cartel mwango bete Kenya ka. No, dogo cheli go gin. Yeah, dogo cheli go gin. Parody cartels nitie mang'eny. Ma bende mano kuongo to koro thoth initima gimano setim but koro pogruok en niya ibiro gi style ndi mopogo mabet unique matin nitie modifications moko mitimo iwinja but nosegoye koro in short kadhi stochwa gi papatino kapok idonje stoch papati aneno ka Nyaravila Fezi wacho ni Omari aleo kaso to Kisumu wacho ni locked from Mathare Wuonyarongo wacho ni watching from Kilifi kasto Duda wacho ni Omari adwa biro e talk show please hope we had discussed with you yeah we've discussed ano kalokra kaka nwase wacho ni wabo biro kanyono endo ingama kore kadonjo kanyono endo ingama leo wako ni wan kaende we are right ka iluongo ni headquarter mar Kisumu we wane headquarter mar Kisumu kozo Nyanza ma Nyanza kira Nyanza in fact one Europe live one wabido hosted gi Joventure Hotel one kainde gi Velo we want to discuss issues apani uneno kacha endo nge gimarach gi joluo ane issues nitiere but ji don't want to address them koro kiyudo ng'ata chiel mo address gi to ng'ane timore kama ng'ane thuoji ni duond Velo metna. Thank you so much MC Dop Kidilari. Gigi wang'eni gin gik matimore society and the reason why I always come out to address these people these things immediately they occur is because somebody once said ni pek mar gimoro luore gi how long you've isetinge like glass ni yot but ka ng'ato miya na ting glass ni iwinjo for 1 hour odhi bedo mapek komiya na tinge for 2 days koto pek malweta terni mano means ni koponi ati gimoro otimore it should be addressed nikech gitimore but people are afraid mondo gi address iwinjo koro iyudo ka ji onge maber ni nitie ywaruok between papati gi Velo mabe ji discuss e WhatsApp ji discuss any part but mondo mikoro ng'ato come out ni gigo bo thuoji gik ma thuoji en gik mindike inbox especially those people that are pretending to be our fans our friends ineno gino nikech ine magikoni gimoro kama wan ng'eni gimoro kikona kasani kata ka koni it will remain here ma iluongo ni public domain opogore gi gik masani ji wacho e inbox iwinjo ma most jok winjo mang'eny ma wacho ni gigo kikuwoe kiyudo gik ma giwacho e inbox koponi tineno ti inyalo kata wego thum iwinjo mano nyiso ni wan kaka joluo it is high time koponi gimoro timore we just discuss it koro naneno gimoro kacha kadhenio Velo okaw thum papati iwinjo Velo be wacho ni an man chok thum papati ma thoma in fact I remember you sent me some photos about your lyrics to lyrics mar papati now Nyasaye wacho ni bepa chopna e wach piyo ideka gi paro Kasto Brian wacho ni I like the interview mit maratari Omari mosna Nyakwar Ajonny maniluongo ni Brian Akeche Victor Imbo wacho ni watching from Qatar thank you so much Victor then Felix wacho ni present but kizungu iwe kidogo sasa adhe duoko piny Omari udiko laka gi kizungu manyiso ni kizungu kare wang'eny go ka duondi med napani mano nasesomo koro Velo ne pod ang'adi matena winjo ka Nyasaye wacho kacha ni Omari bwana ne keta wach piyo lewa okay koro Omari thumbo mar nyardak ni thum maywaruok wuokeni en nyardak thum maywaruok wuoke miwinjo ni papatiero nitie kaka yware kodano en nyardak to adwa wacho ne jopiny kaachiel gi mafans maga ni ndalo mar ywaruok nosega kadho kendo sani tiya duoko erokamano ahinya ni ajawa tinde en mana riwruok adiera Omari
thum mar nyadak ni en thum ma jugi nokelo ne jaoda madak go ago musa ahinya ne jok maparo ni an single. You mean you are married in gi family bwana? I'm married, I have a family. And I'm happy about that. Though kata chieng moro nyalo bedo na nyalo meto nikech dichuo to ok ong'ere. But joma do apply bende kido just feel free and money feel free kingeni in yokine mikai. Koro Omari thum mar nyadak ni en thum ma nawero ka luwore gi gik ma asekadhi e dak kae nyaka narom gi nyaugenya ma minoda. Omari nyiri ng'eny ndiyo sani lakini madak gin nyiri matin. Ng'eny nyiri gin mamadhi to weyi. Iwacho ni gwere to dhi. Ng'eny nyiri gin magwere to dhi. Koro aduoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom gwedha gi nyako moyie vumilia katika shida na raha. Koro gima nokelo adwa kelo ni story monde kapok adonjo kar papatino about nyadak ni matin. Thumi mar nyadak. Thumba mar nyadak. In mi watch kanyo no endo thum iluongo ni nyadak en kacheche e YouTube mar. En YouTube. YouTube ni luongo ni Velo bi Nyakwar Ajonny. Velo bi Nyakwar Ajonny. Inyalo dhi kacheche YouTube mare icheka ne thum iluongo ni nyardak. Koro mari nyadak en thum manigi weche mang'eny mag puonj. Kendo en thum ma kiwinjo adiera to inyalo yudo ka onyalo konyi e yiero kapok ni kepo. Omari an asechandra to be ok alandga ne ji. Taduoko ne Nyasaye erokamano nikech en mosebedo ko othach koda kendo en mosebedo komiyo osiepe ma at least motivate kendo konya e music career mara. Koro nyadak naloso nachako ndike chon ok sani. Pod natimo nega mana modification. Ing'eni thum ma jugi okelo mamit en ok ibed kode garaka. En igole saa mochopo. To atimo mos ahinya kagolo thumni e sama manyang'era godo gi papatini. Kendo adwa nyiso jopiny ni bwana nitiere kiwango moro mosiep koro ok onego chope. Nitiere ng'iyo moro ma kung'iyo mang'eny to koro gik moko nyalo kethore. Miya miyo osiep pachi moro matin kik imiye pachi mang'eny ahinya. An ok ago thum na piem gi ng'ato jothurwa mana kaka nasing sucha. Omiyo nya lit na Saidi Omari ka ng'ato biro na inbox mok adwa luongo nyinge ong'ere ni ati bwana in ka record mana thum papati. To apenje ni bwana thum papati mane ma in fact ng'ano be nya wuo go wild seriously. Ni bwana thum mar nyadak mar papati. Te apenjo ng'ano ni bwana ing'eni papati nyocha block kaluwore gi sam weche moko mane ok ne kodhi koda maber. Acha moro nyocha dwa kelo but ne mano miya block. Koro we ane an block sani mondo atim ang'o? Mondo apenje ane maler. Chalso chingwa kao mos. Ka bende thumba mar nyadak ni associate kode in any way. Adier nan block papati. Chieng'no be mana gi sechego. Koro na text him agochone. Apenje ni kwach ni nani amne anti. Bona tapenje ni thumbi mane ma iwacho ni unyiso ng'ane ni ati kwalo. Ni bwana ikia to kapok ka mona chaka wuoyo ni to oseng'ado siyo. Koro an bigno ndonyo na malit seriously Omari nikech ing'eni industry kae sani adhi gigni adek to pok ng'ato osega ywak ni Velo bi okwalo thumba to jothumbe bende ang'iyo go mang'eny kata upcomings gi. Gin osiepe ga mang'eny. Koro an bigno nyalit na nikech gino nya dhi trend to ji biro pato ni ang'o Velo bi moling' aling'a ni ng'ano kwalo gin adier. Moling' ne kare. But adwa nyiso uma fans kama. Awinjo ka Nyasaye unwach kacha ni Omari to no owek luor
kata luongo nying ng'ato, Sida is no, cause wan ka mar konyo gi paro. Then Charles wacho ni amoso the Hustler Fund osetimonu gimoro koso pod urito 2 hours from 30th. Kasto Charles pod wacho the same thing. Wuod Nyagina wacho ni Omari, Wuod Nyagina watching from Kilifi. Now una come Kilifi when you will be updated. Keep on following Omari Nash in all the social media platforms so that anytime we are somewhere. Papatio the most thumno mar Velo bi mano pen kila nyar josakwa wacho ne Papatio the most thumno mar Velo bi ni wacho ni nyiso fans koro Omari paro ni mondo wake kat gino shot ahinya ke kodhi mang'eny paro ni awacho kama ni samoro ng'iyo gi Papati mang'eny mana ng'iyo kode within that short period ema koro kelo this misunderstanding mang'eny. Papati, I think ni idi woneno gini, but brother anangu kudi grudge mora mora. Kenda paro ni you are my junior, ichalo kaka my younger brother. To pieces mag advice masemi bendo senyago lemo ama pa ni ng'eyo mo kadwa wacho kae e publica nikech wacho ni kikonyo ng'ato to bedo mane kindi kod ng'ano. In bendi se konya mo kod atamra in one or two the other way. To mane kaka daher mondo osiepwa no med dhi to ne litna sana kwach kibukri wacho na kwalo thumbi mar nyadak. To kada ngaduki chien matin ka penji e nyardak ni Papati bo segolo thum mar nyardak koso okay penjo maber ahinya Omari. Papati poko golo thum mano wacho na kwalo no nyo screenshot na nyo oro na gine moro kanyo matin ma ondik ni nitiere kidienje mag hera. To an thumba aparo ni kachakre iwinjo ni nitiere ondamo mag moko makahero setimango nitiere ondamo moko makahero sekadho to kone gerengi nitiere level moko mahera kosechope to kone gerengi iwinja awinja nitiere tembe moko mahera kosekadho to kone gerengi koro na I failed to understand ere kaka ondamo level donjo gi kidienje magera mag Papati manyok wacho na ni nitiere kina ni mare no iwinjo manyiso ni Papati en thum mosebedo recorded poko release koso kore kano pango onde kende kapoko record or because I don't understand ani ng'e ni maybe en wer monose wer koro maybe ka the other side nikech an winjo thumi but no ka winjo mar Papati koro na fail to understand ni title nene now so I never questioned ni thumi mar nyardak ni oraim ge thum mane mar Papati. Okay, Papati claim ni thumba mar nyadak ni mamare ni poko gole en gima pod ondiko mach nyaka na penje ni pa kwach thumbi miwacho na kwalo ni nawinje kanye bangi kata kaka bugi mar wer no chalo siepa koso itemo timo ng'oni iwinja adier ma Nyasaye kata en onyalo comment kanyo kapo ni osetango ne buge no iwinja pok aneno kata bug Papati mar wer though nwang'iyo kode matut seriously kendo we shared a lot of secrets but koro thumbe mar nyadak ni pok thumbe mar nyadak mowacho ni mare ni ema pok naneno kata e buge no mang'eni ma Papati ondike kama koro Velo biano waka loke kama iwinja and I came up with my song magima pitia e dak chakruok dak nyaka chop kama ntie ma inindiko from experience the true story mano ema na experience mara mabende kata mana at times kata mana jaoda chieng magolo thumni no penja ni he to kara in ka serious gi gik mani indiko kaka moko mana weni tugo ni jangi ni jaber gini an ga serious gini juogi samina no ka wer ka chala ma wer kenda kamano ng'eni nitie gik moko ma juogi seche go wuoyo nikech thum en giri juogi thum ok en nyal bet abeta piny ni kura adwa abet piny na adwa loso thum man topic man ni kata mana love moyiera bana kata mana jaka dongo bende no bet piny moparo ma juogi omake en gima na juogi oidhe to ndika ngoma ne jathumbe gi mabecho ng'e maber ni jothum mobedo established gina thum en giri juogi koro anago mos ahinya ne brother na Papati kobukre ni thumba mar nyadak mare koro nachuna manyaka
kanyi lunga interview ni to nyako no kanyal timango okanyal leo nikech ji bro paro ni Velo bio lingo ko wuoyo wache nikech ango kare na diere kare na diere iwinja koro anadwa go mana mos ne joka manigi joma nyalo chwanyo nikech ingeni pap kae fans nigitiere gi different feelings gi different taste and priorities koro ananyalo kwa mana ma fans maga ni just keep it locked e nyarda kanywero. That is my genuine song and I have everything manyalo back up. Faiza wacho kachania ka onge umo wang'ato anang'eyo te gima ng'eyo ni papa jawer ga wera kobet maybe nower katugo kobet gi osiepe mokwongo ne chope studio koso mano maniluongo ni Faiza. Kasto Nyasaye wacho ni advisors mag papa ti e maricho joma oshare godo paro of late wete alafu utoto bende chande but koikore ne kony tibiro konye mondo ong'e dak gi ji e papka maniluongo ne Nyasayon. Wan ka endi ng'ama donjo kanyo no endo inyalo miyowa feelings magi kaka iwinje gi kaka inene nikech wan wakele kaka en, wan ok wamed gimoro amora, wan wakele kaka en, wan wasomo gimondiki, wan wasomo gimanitie, wawache kaka en. It is only that ni joeroga jok ma pretend, joeroga jok maluongo ni pretenders, iwinjo? In most cases joeroga jok ma ologi. Ka ng'ato yudo madwa wacho adieri to nyako bed an enemy to the society, iwinjo? And that is why I said with me I just do it the way it is. Gima ng'eni chieng' moro kosechopo kumoro to ng'ato nyaka wach ni Omari ne wacho adier. And people have been complaining even about gik moko mang'eny, but ka giduogo ging'iyo steps to giyudo ka en kaka en. Jomoko wacho ni Omari kene nolokore ga miso kenang'o, but kopo ni dhi ng'iyo tiyudo ka gimono ket kanyo e mono wacho. You get it? En mani koro ji ok dwa adieri, ji dwa ni pando mani machwanya gi ji. But I'll always say koro an gima danga kwa fans wa be nitie magonga ji obire inbox ni winjo pachi ochako dhi e inbox ng'acha omedo gimoro matin mondo yudgo gimoro ni to omere nyicha wuoyo go to moko kona kata gimoro cha iwinjo manyiso ni gimbe ber ne ka ji tungni kama. Koro an gima nyalo kwayo ma fans magwa Pengila wacho ni thum ma ng'ato nondiko to koro wero to poko wero tikwalo nade papatini gi utoto mano pen kila ne thum ma ng'ato ndika to poko wero mano to koro ikwalo nade but ineno gigi emomiyo ber kikelo. Yes, iro wacho gini. Okay, adwa respond question moro moro mane ng'ato wacho ni iluongo nang Nyarawila. Nyarawila aneno ko wacho ni siji samoro osipa ni ong'ega wero ga wer koro samone gi wer ka gin gi Velo bikia nango. Awacho ni ka onge gimiumo ng'ato anang'eyo ute gima ng'eyo ni papatija wer ga awera kobet maybe no wer kotugo kobet gi osiepe mokwongo ne chope studio ni samoro no wer kobet gi osiepe kasto osiepe no kwongo ne studio man gima wacho ni maybe ok wacho ni kamane kaka notimo. Okay, Nyarawila. It is better to raise issues kata concern mari about scandal madhi mbele ni but adwa duoki kama duration matin maseng'iewo gi papati honestly speaking onge thum moro amora ma papati osewero kata ni juogi osemake mosendike buk mowero koda never. Brayo mcheza karibu sana. Never. And in fact kata anasega penje ni bwana sega ngere ni kwacho kwa gol kata kolabo moro ka neno makoko ni sapodi tana ngeno mama na pia ka yudo ko pache koro miyo ng'ato kik wuondi ni papati ero ga wer ni samono wer gi Velo bimo kwalo thuma pana tonge thum papati mora mosewero ka wan kode mane masa mora wero ni ga poko kethre neno
ang'ise ni kwach to okethre ne mumi ang'eyi wuod ma mbele ber wariwre ariyo iwinjo koro an ago mos ahinya an pod aywak nyaka kawuono pod aywak nyaka kawuono kendo gino litna kabisa lakini wuod Nyagina wacho ni kwani papatie mowero gima ng'ato pok nowero yawa mano wuod Nyagina. Brayo Mcheza wacho ni amoso wakao Nyasaye wacho ni Velo bi din iti din iti ne weche awinjo iwinjo din iti weche awinjo kik moni tiji. Look forward to your future. Many osiepe minyalo winjorigo wek chuno osiep winjo kony ng'ama pache leo gikutoto werigo. Mano advice from Nyasaye. Erokamano Nyasaye, erokamano kabisa for the piece of advice. Yeah. Koro koponi sama pok watieko ni endi koponi ng'ato odongi question kanyo nyalo shoot nikech wando koro wasebet ka in fact wasewinjo gini. Isewinjo maber kabisa ka Velo bi wacho ni en thum mowero en mare to miwacho no kwalo en ma wuon thum wacho no ndiko to en wacho ni en kata book mondikeno pok oneno. To be papati onge wer mosewero ka gen pamoja ma onge kumono winje thum modhi ogol mani luongo ni Velo bi. Yeah, kariambo to papati ang'eni maybe you are watching kech okanya neno joma ni live gi but kariambo you can just even comment there or you can also look for Omari Nash mondi explain ane. Yeah. Kata mondo. No, in fact I was planning to have you people have the two. Yeah. It's only that Papati was committed. But my plan was to have both of you, both Papati and Velo bi. Iwinjo mondo koro no wacho ka ubet kacha to imbi bet ka to no watieko gini once and for all nikech ang'eni bang' ma ang'eyo fans to gi jok ma joberre kuom jothum to gi promoters ma honore. Ibo winjo ni Omari thuo joka kia ni timore nare omedi Omari dwa ting'o Velo bi gi nying kianga Omari dwa duoko kianga chien kaka ne giwacho gini amiso live amiso mara setup marango no to an gima ng'eyo ne adieri to chung kende and that adieri I'm not planning to leave it any soon. I'm not planning to have it any soon to be okadwar nying ng'ato kata gi ng'ato. I'll always speak truth. Abro chung kaka en no. I know some of my friends have stepped aside because of my stand, but that is the truth and we have to transform this field. Okwa bibedo ni kaka ne ji yware chone thum kaka wayware sani. It is high time. Ineno it is high time customer ariyo pod wan joma nigi future iwinjo ma in fact gik mono sani koro nwa bet kan waloso eni wawinjo ni uloso kia kolabo gi Papati wawinjo ni kiane launching moro timore kia kure wawinjo ni ineno gik moko machalo kamano like you see Wuonyarongo yudo ka kawuono timo gine gi Bahati timo kolabo gi Bahati timo gi Musa Jakadala timo gi Elisha mtoto wa shule nyiso ni embende otemo kono ji kaka oningo bedni wadake fail ni ende iwinjo and that is kako ningo bedi and to those people that maybe monosetelo no feel you should also know that ni okinyal bedo malo by fighting jomoko. Omari jogo wero gik man no se wer chon. If you are keen to music beats bende dhi machalre but onge ng'ama ose go wadgi mani gimono Velo bi ochako no wacho ni katineno parody mo Omari wer ok ni Omari bo introduce parody. People have been singing the parody approach me but gimitimo no to no setem ji no se loko wer chon ng'ane gene Dogo Chali Eric Omondi no se loko Fredo Mondi no se loko wan gi Padi no se loko. You get that? Koro kata ano kudanga tu to kata kwa wacho talk show no chak chon Zimi Kenya timo talk show and before I was Omari wang mi penjo jo penjo moro ka na jok ma winja sani my friends, if you go to my
page pale Velo bi Nyakwar Ajonny. Ibro doni the lyrics of Nyadak gin gik mana keto kanyo almost 2 weeks before kata na record thumno. Koro I fail to understand ni 2 weeks gi papati ne ok ne ga lyrics gi nikech en friend na e Facebook to follow gi kata follow gi ke dak no complain by that time ni bwana Velo bi lyrics gi ni maker. So dong the same lyrics mana post go the same lyrics mowuok e Nyada koso nitie moko malok. Koro miyo bwana ajawa ka tuwache tu chuki tupendane nani. Pod watindo te onge ngamose ite kinda gi papati. Kore en mana ni God's time is the best. An mana gima keep pushing. Gwinyo. God's time is the best. Kik wabed garaka sana and don't fake life. Nikech sami fake life kiro mugosiepe makoro nie life manufacture, a standard manufacture. Ti yudo challenges mang'eny kabisa. An Velo bi kaka an, it's very simple, humble kaka an. Kendo matin mayudo gi sani or I'm very contented with. Koro an ok abu fake life bendo kibore na kata na ng'ao ngima kia nang'o hapana. Kendo an osiepe mosebedo ka konya mok tianga wach ni ariambe e gimoro amora. Osiepe meduru mana gera ka talk show rumo Nyadak nie live ka nie YouTube kanyo share uru link no subscribe uru joma poko subscribe keep following me nikech kore ka dhi muoch to makoro luwo Nyadak no kore ka licha kiani monto koro jathumani madhi wuok na kwalo. Wagoero kamana ahinya ne ng'ama no watch kaendi akoni wabedo hosted by ilongo ni Joventures Hotel Kisumu. Anytime you are there just come and biwinjo kaka yom ngich marata makata koro ne wane talk to ichalo mana gi maindala to in town meanwhile agoero kamana ahinya nwasebedo ka ende kawuono wan Kisumu jo Kisumu lora simu wagoero kamana neno ka comment masomo mogik twatieko Nyasaye unwacho ka ichania papa timbwa amiso me comment sama kwa chat okay dwa weche mang'eny aneno ka Nyasaye unwacho ni papati mbwak ni katan nose mbwak ni na inbox mochwanya but utoto gi pesa matin moneno sane machande. Omari, you are doing a good thing. Kuth gi ma fans jo maricho makiketo engimani to kinyal chopo mabor. Koiro kamana ahinya Nyarawilo wacho ni eruru kamano umia winjo kuma ne chacha. Koro winjo kuma ne chacha wange kene jogo Nyadak matin gi nyag mondo gi prove ni gino en mar adier ngeni samoro gi nyako ne bwana to ngani dak winje duonde mar Nyadak no wango kompo winje matin ni Nyarawilo wacho ni wagon ni ogono ero kamano winjo kuma no chacha. That is why we are bringing this thing. Nyaka chieng wariu joge ge thuon kata agende sani to nikech kore kwa chake they have to fight me back ni Omari thuo joge mani koponi wache dieri sana ya jawa onge ngama mor kodi to an gi wawa mor kodi so long as ne dieri to wacho baba onje na nyar dak kwati nitiere ondamo moko mahera kosegoyo to kone giringi levo nitie mahera kosechope to kone giringi siri nitie mopondo mahera kosepimo to kone giringi tembe nitie mahera kosekadhe to kone giringi ladha nitie ladha mar nyar dak mama ladha nitie ladha mar hera ladha nitie ladha mar hera makata dakie rach tikora ichora makata dakie rach ti uma makata dakie Omari mani lungu ni nyar dak kedhi ka YouTube mar Velo bi to iyude kanyo kabisa. Meanwhile adwa na kaw thuolo ni endi mondo agone ma fans ne wasechopo kacha 5k subscribers, Facebook 107k followers, TikTok aneno kacha kwa wanyono 20 followers. Mano nyiso ni we are improving. Ladha mar pap ni mano chuny thum ladha mar mano chuny thum ladha mar pap mit maratare jo Instagram mune mapodu duoka chien waromuru kanyo. Meanwhile keep on following. Let's meet next time. Mana kelo ni chendo ne iluonga ni Omari cheno jamane mbele chien mineno
to mbele mihodo ne wan kage Velo bi Nyakwar Ajonny mwenyewe. Thank you so much. Thank you so much. Keep on sharing Nyadak. Subscribe to my YouTube channel. Nikech gik maliet kore kabiro. Right. Gik maliet kore kabiro. Onge ringo. Jo Kisumu manya urutera lunch.